demokrasia pach japiny kama gintie. Nitie jok miyiero nyaka nyalodia nyaka sani. Eni ji oseweyo. Koso ji ok gom kendo chung' e duond bura mar ODM. Adwana wach ni party wa mar ODM en party ma ogen kendo ji ng'enye kendo ji dware mang'eny. Tung'eni gimoro ka ji nie gi dwaro mang'eny nyaka obed gi ikni. E yiero go duto te kwe ok nyal bede nekech komachiel ji dwaro ji mang'eny nekech ene party wa mang'eny wa nitiere. Omiyo kata kuonde duto miyiere sama iyiero ODM ang' ne yudi ni nitiere jomoko madhi koni, jomoko madhi koni. Kuparo kata ndalo mosekalo wadhi wabedo kata gi list 2 ma jomoko yiero kigin, jomoko bondo yiero kigin kato gitero headquarters kokichaki wuoye. To adwana wachi ni kato bedo ni kokogo bede to winjruok to nyaka bedie. Koro kaduoge gima Seneta Kajwang' nyo wacho. Seneta Kajwang' nyo wuoyo dalawa Ndhiwa kawane Arambe madalawa e Holy Family Basilica Church. Kendo adwana gone gi erokamano kaka achiel kuom jokanisa no ne welo manobiro mo oriwo wa lwedo kaka jokanisa kaka jondhiwa mwayudo tonglo moro matin mwanyalo chako go tich. Agone gi erokamano. Kaduoge gima ne Seneta Kajwang' owacho. Aparo ni Seneta Kajwang' ne ok owuoye dwache kata en owuon no wuoye gima chik wacho. Iwinjo ko wacho ni chik mar party to chako wacho ni chik integrity, chik mar integrity. To kata kuparo uduto te sama ji chungcha dongo neno ka katiba omiyo ji thuolo ni kitiyo e sirikal to nyaki we komi e dweche maromo kama kapok yiero gik nekech koria e tich mar sirikal tidhi e tich mar siasa. Emomiyo state officers machalo joma ni e siasa to yiene gi dwaro kombego. But chik to wacho kaka Kajwang' no wacho no ni kapodi ne tich mar sirikal matiende ni ng'iyo ni gini dhi kelo conflict e yo moro machielo. Koro Kajwang' ne wacho mana duol ma chik wacho to kendo no wache e yo mamuol koneno mbele konyiso jomoko no ko wuone a particular group to no wuoyo ne jite kaka party. Omiyana siro ni adier kopo ni tiyo ne sirikal e party wa ji ng'eny ok ochuno ni ng'ata achiel ema nyaka bede kom moro. To bende adwa jiwo ni gima dwa negre ne e kombe mag party onge nekech party wantie duto nyaka joma ni okogo nigi chia gi moromo. Ji te ok nyal bede kombe, joma tin bede kombego to wadhi mbele kaka party. Omiyo yiero waduto kwasetimo kata kuonde makoko nitie to wabedo piny tilosogi to ji dhi mbele. Ing'eyo ni gima timore wach yiero mar party jomoko paro ni ani ko yieri kata jakom yieri secretary to mane gimidhi yieri ka yiero timang'owa ogik. Yiero mar jopiny 2027 kibiro yier mano yiero kende, but as a party wan warwako ji duto te. Erokamano ahinya. Tom Nduku, yiero ni otime